ni sano makoro ang'wane maber kaka effects mek gwenyruok mantie. To kata sani pod nitie piem ma ok onego bed ni nitie kirango kaka chik obedo. Nikech kirango katiba wa wacho ni ker, that is wan gi president, wan gi deputy president, to kawa kalo mano wan gi speaker. Sani kidwa keto ng'at moro e diere kae, nikech wang'eyo ni koro nafas ma gidwa miyo Mudavadi ni odwa piem be not only gi deputy president but odwa piem kata gi speaker. Nikech koro ji dwa penjore ni ka ker gi jalup ker onge, ng'ama koro dhi bedo gi power. Jomoko wacho koro ni Musalia Mudavadi nikech koro omiye nafas maduong' kamae. Jomoko pod wacho ni kirango chik to en Moses Wetangula. To mano piem ma ok onego bed ni wabedo go sani. Emomiyo wan gi chik moro ma define gik moko te maber kabisa. But koro ka wadwa kelo confusion kaka wadwa kelo ka create posts maonge e chik, ibro yudo ni koro nitie piem moro ma ok dhi konyo jo Kenya. To piem no ing'e ni gite gin jo siasa ma kochopo ng'at moro amora dwaro ni mondo maybe in future en be obed president koso obed deputy president. Koro piem ma wabro bedo go kisiasa ibro yudo ni bro hinyowa, nikech magi joma waparo ni onego tine jo piny, to sama gintie kacha pod gin gi piem e kindgi. Ok gima ber, en gima aparo ni ka wadhi mbele nyaka kero rang wach machal kamae, to be jofwambo nyaka nyise ni gik moko ma gitimogi nyalo affect, nyalo kelo issues mang'eny Kenya kae. Ato bende nitie wach moro ma ili nyambaga kapok wadhi mbele. Okay, ing'eni kit kaka lemo ni ochuogore. Penjo moro nyowuok ne to e kinde mane uso